Kuna moja wa familia manawito jogegi masira mar mache kardak Makibre County ma Nairobi kolwero mondo mipinyo wacho konygie chenro mar yango jogi manowang e masirano. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oyango ni ting mar iko ne ringre ji 9 manyowito ngimagi e masirano ibiro kaw gi tend county ma Nairobi mabende biro neno ni ute manyowang oger manyien. En masira mar mach manomuoche kardak Makibre County ma Nairobi sa 10:30 okinyi manyoro. Mach mano duogo negi sa 1 gokinyi gi joneg mach manochope kar masirano sa 11 okinyi ka gikonyore gi rawere maya elorano. Kaluwore gi report mogol gi jagoro mar arita mar gweng' Makibra Yusuf Mohamed, majno ne onego ji 8 kanyaka sani mana ng'at achiel kende moseyangi ka ringre mamoko 7 pok oyangi ne gin ng'agi ni kaluwore ni ne giwang' marach. Ilipofika asubuhi karibu saa 11, tuseme ilikuwa saa 10:40 hivi, tukaamshwa na manduru. Tunasema amkeni kuna moto. Sasa tukafikiria maybe ni wesi, but feel tusikia tu kuna moto tunachomekewa, ikapiti tutoke nje mbio. Ile wakati ya kutoka kuangalia huku nje ni moto tu tulianza kuona imesiba stairs, but sasa hatukujua ni moto ilitokea wapi. Masirano beneno wango ute prabich mano wangi gik moko teige kajoma moko manoyudo hinyruok pod mbele gido thieth osiptende mopogore opogore. Kitu tutahitaji kwa serikali kuu, serikali yetu ya county ni watusaidie hizi miili ziende nyumbani, sipate kuzikwa kwao huko Western kwa wakati ufaao. Tunatoka katika family ambao iko fukara. Kinde mano yore nyasi mar lamo e kanisa mar AIC man Kibra, Gavana ma County ma Nairobi Johnson Sakaja osingo ni sirikand county no dhi kaw ting' mar iko jogo mano wito ngimagi kendo gero udi manyien ne jogo ma utegi nowang' kaluwore gi masirano. Yango ne gisechako loso chenro makare gi migawo mar teko mane oni stima otudi yo mowinjore e kar dakno kaka yor duoko piny kwan masiche mag mach. Kuna wale wamechomekewa hata IDs, vitambulisho wale ambao na documents, tuwasaidie kupata documents mpya na mimi nitawalipia gharama yote ya hizo documents ili they can just get back to normal life, si ndio hiyo? Kwa hivyo tutazidi kushirikiana na nyinyi. Rais leo amekubali. Nilikuwa nimemwomba ile shamba hapo ile ilikuwa inatumiwa na kura wakati barabara ilikuwa inatengenezwa, ndio tuweke fire station hapo. Fire station niwe hapo. Jatend piny Kenya William Ruto bende nolimo kar masirano ka en kanyakla kod jotelo mamoko bang' wuok e lamo e kanisa mar AIC Kibra. Jatend piny kod jod bura kama oting'o mano ma Kibra Peter Orero otiyo gi thuolono mar twak kod jopiny kendo mwandu mag kony bende nopognegi.